nyakoro ngojong dakika 36 tok sapagaro mar okinyi gisani kora rwaki e chenro mar nonro mar Gaset. Wago namba ka kalure kod thor weche mabendo mi Gaset okinyi makawuono. Antiere ka gi Daily Nation gi The Standard. Ben antiere gi Nyasiaya mabendo sikiloni weche manyien. Joyce Dwar. Yes. Ipimo nang'o? Aonge wach Sharon, wado malido Gaset, wang'is jopiny gigo ma Gaset ni ondike kawuono mar mondo mi ging'e. Koro ko ng'ato kowuok kata e ot, to koro ose ng'ado bura ni anta dhi nyiewo Daily Nation kata nyiewo The Standard. Nikech aneno ka Daily Nation gi The Standard thor wach mabende gimiyo pek chal machalre nikech gimiyo pek kaluwore kod bura mabende koro duondo od bura mar ODM nodonjone godo piny owacho dwaro mar uso kembe 11 mago mag piny owacho. Nyaka sani koro gai mar Azimio mano kata duond bura ok Azimio en duond bura mar ODM. Duond bura mar ODM kokale okil margi mano Jackson Awele nyaka sani koro nyiso doho ni kembe 11 mabende piny owacho mano mar William Ruto chano mar keto e lwet joket mwandu mag ji giwegi ni kembe makamago nitiere kod nyadhi maduong' e pacho kae. Koro ne ber kikawo pach jopiny mondi kapok okaw kata okang' mar uso kembe makamago. Ka bende koro giwacho ni mar mondo mi okaw pach jopiny ikawo mana kokalo e luto ombulu mar paro. To ang'e ni chenro mar luto ombulu mar paro e pacho kae Sharon en process ma ponono biro kawo chenro malach ahinya. Sani wang'eyo kata ni onge commissioners mag IEBC manyalo tayo chenro makamae. Ma ponono koro ka doho ng'ado bura ni ero koro wadhi e referendum akani biro tim e yo machalo nade. Kata kamano sani koro osechung chenro mar uso kembe makamago nyaka bura makamano biwinj kendo higa manyien. Wach makamano nyakoro mgajwango mipeke Gaset ari wacha kanigi Gaset mar Daily Nation. Ang'eni thor weche mopogore opogore wabro bedo kwa muloni. Kata kamano hiye maemo mipek inene kanyo kondike gi dholiech kanyo ni why Raila blocked plan to sell state farms. To wach makama Joyce omie pek e ite mar ang'wen. E ite mar ang'wen wabro bedo kwa ng'iyo moko kuom kembe mabende gisani koro duond bura mar ODM dwaro mar mondo mi kik us. Nikech kembe makamagi ko usi ineno gin assets worth 200 billion. En omenda makore lach Sharon. To wang'e ni achiel kuom kama bende dwaro no usi en kar romo mar KICC. Wang'e ni kar romo mar KICC en kanyo ma jo Kenya mathoth. Ahinya kiwinjoga kata ka ng'ato wuok kata dala kucha kobiro Nairobi kae. Ting'ise ni kiwuok to tema ne ine KICC. Ni KICC e orofa ma pono ni biro neno ka bor ahinya. Kendo inyalo kata ng'isi kati temo lerni e yor picha. Iwacho kanyo ni taswira picha kaka KICC chalo. En achiel kuom gigo ma Azimio kata ODM wacho ni nyiso nyadhi mano mar piny Kenya. Gin kembe mathoth wantiere kanyo kod Kenya Pipeline Company, wantiere kanyo kod Kenya Literature Bureau, wantiere kanyo kod National Oil Corporations of Kenya, kachiel kod kembe mathoth gin 11 midwaro mar mondo mi oket e lwet job keta mwandu. Kata kamano sirikal ma pacho kae wacho ni ponono kembe makamagi kata migepe makamagi osebedo ka nyagore kod tich. Koro gineno ni ka giketo e lwet joket mwandu mag ji giwegi ponono nyalo konyo e bero lwasi mag tich kata chenro kaka kembe makamago tiyo e pacho kae. Tang'eni magi duto sirikal ponono geto mar medo godo kwan omenda ma ichoko kaka usuru. Nikech joket mwandu ko bire pacho ka diera Sharon ka gimiyo kembe makamagi kata migepe makamagi otiyo e yo makare to omenda ma sirikal biro bedo ka choko bende biro bedo ka medore. Bende wang'eni koro jang'ad bura mane doho maduong' ma pacho ka Chacha Mwita bende koro nochiwo ne duond bura mar ODM thuolo mar mondo mi giserve petition kata mna gior kwa makamano ne speaker mar od bura Moses Wetangula, Attorney General ma pacho ka Justin Muturi kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka mano Professor Njuguna Ndung'u. Wach makama ibro bedo ka iluongo e doho mano mention mar ibro bedo chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 2 higa mabiro. Joyce ang'eni weche mathoth omi pek wadhi nena e ite mano mar 6. Jatend piny Kenya owuok e piny Dubai gisani no mola nyake piny mano mar India. Malimbe mare mar 43 mabende koro otime pinje maoko e bwo higa achiel. Nyaka sani koro limbe makamagi jatend piny Kenya William Ruto sebedo ni wacho ni limbe makamagi otimo mar mondo mi okel dongruok e pacho kae. Kuonde moko sebedo kodhi to wacho ni kadhi kucha to nitiere thuolo mag tije mathoth makelo ne jo Kenya. Ero wang'e ni mae koro timo no wuok e pinjego mag jo Arabu kuma nitiere romo mano mar lokruok mar chal mar kod lwasi. Sani koro entiere e pinyno mar India. Nitiere weche mopogore opogore modhi keto kata chenro mag dongruok mago moriwo weche mag somo mowacho
wacho ni ponono bro bedo ka oketo mar mondo mi ponono jo Kenya moko nyalo wuok kata pacho kae ka dhi India ka gitego wechego mag somo kata tudruok makare. Ang'eni lwasi mar ohala bende ponono inyalo bera e kinda piny Kenya kod pinyno ma India. Neno ka achiel kuom bengi mantiere piny India bende biro bed kiyawo e pachoka. Kata kamano oganda ma pachoka to osebedo ka seyo limbe mage nikech iwacho ni jombetre kara timo ang'o nikech wantiere gi ambassadors e pinje ka pinje. Ambassadors go gin tijegi gin ang'o nikech neno kod odiochieng' manyoro oganda mathoth nacho ni dibed ni jatend piny en jatend piny to bende kendo en jambetre e pinje maoko. Kata kamano ineno kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dok ne jatende William Ruto kowacho ni aseneno ka joma thoth goyo koko ni jatend piny wuotho mang'eny ahinya. Wacho ka ni jatend piny ok en jalimbe mano miluongo kanyo ni kod dongere ni tourist. Wacho ni en odhi e limbe makamagi e yore mag tich. Yore mag tich ponono mana kaka waseneno ponono keto ogirimiti e weche mag dongruok achiel kod thuolo mag tije. Kata kamano mana kaka iwacho ni jo Kenya osebedo ka ng'ur nikech adiera Sharon limbe 43 nyaka sani ponono jo Kenya pok oneno ber moramora kowuok e limbe makamagi. Nengo mar ngima pod medo mana idho. Onge ber moramora. Kiani ponono ka wanyalo kata timo nonro ka e pinje ma jatend piny Kenya William Ruto osedhiye thuolo mag tije makoro wacho no yudo ne jo Kenya kuro bende nitiere ja Kenya mosewuok e pacho kae maponono nyalo nyisowa ni kaluwore kod limbe mane jatend piny otimo e piny makamae no yudo thuolo mag tije makama. An kaka ja Kenya iramba yudo thuolo mar dhi tiyo e piny makamano. Koro puoch gi pak ne jatend piny mar wuok e pacho ka kodhi limbe pinje mapogore opogore. Kata kamano pok wawinjo wanyalo timo nonro mondo wang'e ane ka adiera yen yor tich adier. Nikech anyalo paro kinde mokalo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noyango ne jopiny ni obro bedo kolero ne jopiny ni limbe ma bende jatend piny Kenya osebedo ka dhi yuto mane ma bende oganda ma pacho ka biro yudo. Anyalo paro Isaac Mwaura jaul wache lo piny wacho bende notemo ngeko moko. Kata kamano wang'ene na moko kuom pinje ma bende osedhiye nikech wang'e nitiere pinje mosedhi nyadidek moko osedhi nyadiriyo. Kata kamano ka nipimo gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta limbe manotimo e kinde thuolo mar higni 10 e pinje maoko iwacho ni no clock 158 trips. Sani jatend piny te buo higa achiel ose clock 43. Ineno ko nyalo kata mne buo higni 5. Aparo ni odhi kalo kanyo. Onyalo kalo kata buo higni 5 koro. Aya, wang'ene moko kuom pinje ma bende osedhiye. Wachre ni mano okang' mokwongo kaka jatend piny Kenya ma bende odhi e piny mano mar India. To pinje ma bende oselimo nyadi 4. Oselimo piny Tanzania nyadi 4, piny Ethiopia, France, Uganda, USA gi Dubai, mano United Arab Emirates bende oselimo nyadidek. Ineno pinje mamoko ma oselimo nyadiriyo kaka Burundi, Republic of Congo, wantiere gi Saudi Arabia, United Kingdom. Pinje mamoko bende neno moselimo nyadichiel nyalo ngeko matin. Aya, pinje moko ma bende oselimo nyadichiel oting'o kanyo pinyno mar Belgium, China, Comoros, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Egypt, Eritrea, German, Israel, Mozambique, Netherlands, Rwanda, Senegal, South Africa, South Korea, Switzerland, kachiel koda Zambia. Kata kamano nyaka sani koro we wawinjane kata warita neno ni ponono bro medo limo pinje mag kaka magi. Kata kamano wan kaka jo Kenya wantiere mana kod geno ni wuodhe makama biro bedo ka kelonwa ber. Sharon to kata kapok wadhi mabor it Gaset mar 7 mano mar Gaset ni mar Daily Nation bende wang'eyo ni romo mar lokruok chal kor lwasi dhi mbele e pinjego mag jo Arabu mano UAE. Nyaka sani koro iwacho kae ni boma ma Nairobi kata Nairobi City en achiel kuom bombe 3 mayudore pinje mag Afrika manyaka sani koro biro bedo ka yudo omenda mago maderoma bilion 4.5 mibiro bed ka itiyo godo e bero lwasi mano mar boma ma Nairobi. Wang'e ni ponono nitiere kembe mopogore opogore mosebedo ka ketho chal mar kor lwasi e boma ma Nairobi. Kata kamano boma ma Nairobi sani koro oyuto e romo makamano. Makmana ni nyaka gi sani Shannon gino mwanyalo bedo ni wakwayo omenda makama ko biro to kik tere e ponono sectors mamoko otitije e yo makare mar mondo mi waked kod lokruok e chal mar kor lwasi mahinyo jopiny. Nikech tijo omenda makama mano bilion 4.5 wacho ni nego bed ni ikelo lokruok mano mar yamo kata mna mai wayueyo mwagamo mano bura Nairobi ka bende wang'eni bura Nairobi nitiere kod kembe mopogore opogore. To parni ok mana bilion 4.5 ma bende kore miyo boma ma Nairobi. Parni piny Kenya bende romo mar kor lwasi mano COP28 madhi nyime e pinje mag Arabu bende no ayudo siling bilion 680. Penjo en ni kinde ka kinde kigolo pesa gi nyalo kara mana paro e kar romo mano mar KCC bende piny Kenya no miwa omenda
oganda more kinde ma bende piny Kenya no bago romo mano mar lokruok mar kor lwasi. Kata kamano kopogore gi buore Nairobi nyakorom Gajuanga pinje mamoko ma bende biro bedo ka yudo ber mano mar siling bilion 4.5 oriwo kanyo piny mano mar Ghana, boma mar Accra bende biro bedo ka yudo ber makamano kanyakla kod piny South Africa boma mano mung'ere kaka Johannesburg. Kapok owuok kanyo Joyce bende puoch gi pak ne ja Kenya moro ka nitiere ja Kenya moro kama bende no mi mich mana ko nyalo dhi malo matin no mi mich e romo mano mar lokruok mar kor lwasi madhi nyime e pinje mag Warabu. Nitiere jal ma bende noloso ambulance matiyo gi sola ma bende no mi mich iluongi kanyo ni Daniel Kimemi wacho kanyo ni a Kenya working with Amref Health Africa ma usebedo ka oriembo ambulance ma en koringo to teko mano mar chieng kata mano mar sola ema ponono wanyalo wacho ni power gari kacha to gari no ringo wangeni magi achiel kuom yore mosebed ka ijiwo jopiny mar mondo mi oti godo kaluore ni teko mar chieng ok nyal ketho kor lwasi. Magi achiel kuom gigo miwacho ni akeni magi achiel kuom green energy manyaka sani koro inyiso mar mondo mi wati godo e konyo kod e rakruok gi lokruok mar chal kor lwasi masani hinyo jopiny. Kata kamano ma en okang' makare ahinya wangeni osebed ka inyayo weche mopogore opogore mag tiyo kata kod pikipiki matiyo kod teko sitima kaachiel kod nyamburko matiyo kod teko sitima mago ma ok gol gas moro marach kata kwiri moro marach maketho alwora. Omiyo en puoch gi pak ne Daniel Kimemia kuom ting'o piny Kenya malo kaluwore ni ma en okang' manyiso ni piny Kenya bende koro kedo mateka mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi. Puoch gi pak ahinya. Kata kamano wang'eni romo mano mar COP28 pod dhi nyime e pinje mago mag Warabu. Romo ma bende nochakre chieng' tarik 30 ma dwe mar 11 obiro bedo korumo chieng' tarik 12 mano ma dwe mar 12. Joyce, wang'eni lokruok mar kor lwasi bende osekelo midhiero e pacho ka. Wang'eni kodh El Nino osebedo ka kelo lal mathoth naneno kata mana sigana ma bende ni somo nokinyi ma kawuono kethruok mag mondu mathoth. Kanyaka sani jo Kenya mathoth nyakorom Gajuang oselalo ngimagi. Wachre ni ji madirom 154 chakre ne kodh El Nino chake pacho ka oselalo ngimagi ka moheo nus milion mag oganda ma pacho ka osedar gi oula mamol. E ite mar ariyo wabiro bedo kwa neno wach motenore kod El Nino kama bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nolimo gwenge mag Garissa odiochieng' manyoro ka bende nodhi chiwo kony. E kinde ma magi duto timore Sharon en wach malich ahinya kaluwore ni wach mar El Nino en wach ma jogo ma koro chal mar kor lwasi nonyiso wa ni El Nino biro. Kata kamano jo Kenya nokawe kaka gimoro mwanyalo wacho ni oken gino mar adiera. Nyaka sani koro waneno ka joma thoth wito ngimagi, familia mathoth dong maonge kuonde jota. Nyaka sani nitiere jogo ma koro jote skunde mopogore opogore. Twang'eyo ni skunde ibiro bed kiyawo higa manyien, mano dwe mokwongo higa manyien. Nitiere skunde moko ma kaluwore kod kaka ji jote skunde makamago. Ponono lwasi mag skunde go bibedo makare kata classrooms manitiere kacha ponono moko kuom gi nyalo bedo ni kethore. To magi duto nego bed ni ng'iyo mar mondo mi ponono ko yaw skunde to yudo ka kilese nitiere kama kare. Gima koro dhiera Sharon wach ni El Nino makamae nyalo medo chwe kata koth mapeka. Nyalo medo chwe nyaka higa mokwongo. Dwe mokwongo higa manyien. To dwe mokwongo no emiyawe skul. Kora kia ni ko yaw skunde jogo mojote skunde makamago biro bedo ka dhi kaje. Gibiro konyore nade. Kalure ni kuonde ge makoro gi jote. Sirikal onego bed ni temo matek mar mondo mi okony jogi. Kinyalo many kata kuonde ma beto ting'ore malo mar mondo mi oresgi. Ne waneno kate gwenge mag Taita Taveta, Aora Mavoi bende no muomo. Jodak mopogore opogore nodong kod midhiero. Kata kamano wakwaya kwa Nyasaye mar mondo mi midhiero makamagi odog piny. Nyaka jod bura bende kwamo. Inyalo paro kuna jod bura mana wuok e gwenge mago mag North Eastern. Ariyo kuom gi ma bende no kwamo. Kalure kod oula mapek ma bende no res ngimagi. Ber ni gin bende gineno chal mago mag gwenge magiaye ma bende kata mana ka gidhi e od bura maduong' ma pacho ka ginyalo bedo ni giloso mano mar mondo mi okel resruok ni higa ka higa en wach midhiero ka ok en oula to en wach mar ngaji ma bende mako gwenge mathoth. Kata kamano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en to koro oseyo governors ni nango mene giluongo press conference romo ma iluonga jofwambo ka giywak kar megine kaka ginyalo chwalo omenda. Se wacho ni seyo gwang' tisayang iseyo gweno. Kata kamano jopiny bende wamedo mana jiwo gibeda kicha kik kal aora mopong' e kinde ma koth chwe. Kalure ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende koro ne wacho ni thoth thoe ma ikelo e kinde mag midhiero mag oula en kalure ni atamalo 80 mar jogo ma ponono wito ngimagi ne ok dwa luwo chike moketi ma ponono geng'o masira mopogore opogore.
kata kamano wamedo jiwo jopiny obed akicha aora kopong' to rita mar mondo mi ponono pi odog piny eka ing'ad aora makamano ponono ka koth chwe to neni ka idak kuma ula nyalo bedo to dara odhi kuma chielo koth korumo tibiro duogo. Waritre uru jothurwa. Geno maro ni sirikande mag gwenge kanyakla kod mago mag piny owacho biro bedo ka tudre kanyakla mar neno ni gibero ahinya gwenge gi alwora magwa kaluwore ni skunde bende biro bedo kiyawo chieng' tarik 8 dwe mar achiel higa mabiro. Jesi nitiere wach machielo mabende nomipeke ite mar abich. Nitiere achiel kuom apisa mano ka duol kata mana bad migawo mar pacho ka mong'ere kaka helba mabende nothiche oko e tich mok ne kare. Kata kamano wach makamano nitiere ite mar abich. Nitiere Charles Rengera mabende en jata chenro maduong' mar helb nothiche oko e tich ka bende apisa makama na nitiere buo migawo mar omenda notamore meda achiel kuom apisa mabende Rengera nadwaro mar mondo mi omeda osara. Kata kamano noduoge tich seche miduogie tich ero miye kanyo nogo helb fai mar 36 million 36 mabende koro pod ibiro bed kimiye. Weche makamagi Sharon nyalo bedo mana ni e yo makare kaluwore ni ponono ng'ato koriembe tich e yo ma ok ni kare. Gin mana weche ma nyalo miyo mar mondo mi oked kod mibadhi kaluwore ni nyaka sani en weche ma nyiso kata chwalo ni piny Kenya ponono dhi e okang' makare ka ponono ni ng'ato timne gino ma ketho ratiro mare to ng'ato nyalo yudo ratiro mare e yo makare. Kopogore gi mani ite mar 8 kotenore kod weche mag thieth nitiere lony manyasani mabende jolony ahinya jotim nonro biro godo mabende biro bedo ka gayo gamo kute mago mag ayaki. Biro bedo kisomo ite kanyo mar 8 wacho ni long term HIV prevention method for method approved for use. Kopogore gi mane ite mar 10 weche mabende dibed ni lombo chunya ahinya nitiere jadolo moro manong'ere kaka Michael Njoroge mabende ni seyo gi timbe majendeke. Jadolo makama nolalo ngimane e kinde thuolo mar dweche 3 ma osekalo. Kata kamano timbege ne njore nyalo paro nyakora mga juanga kinde mokalo ka ute mag fwambo nokelo sigana moro mar miyo moro maniluongo kanyo ni Esther Mwende mabende ne wachore kanyo ni puonjogi kaka ginyalo chopo e nyima kanisa to girendre ni ochiwnegi wacho ni blessings dhoge ni neno kano bam to losi to kara nen mana wuondruok. Kata kamano jadolo makama ne nitiere kanisa moro mong'ere kaka Fire Gospel Ministries wachre ni no otho e kinde thuolo mar dweche 3 mosekalo to tho mare familia mare nopando. Koro wach makama ni biro bedo kisomo e ite mar 10. Kopogore gi mana ng'ino duche makawuono bende Cleophas Oluoch dhi bedo gi achiel kuom jod bura pacho ka. Jod bura bende temo matek kar nyalo margi. Wach makama nitiere ite mogik Joyce mano mar Daily Nation mano mar thicho ok achiel kuom bila madwaro mar mondo mi oga kaka imiyogi allowances kaka imiyogi ng'eyo omenda mago mag NGCDF kanyakla kod mago mag ngaf. Wach makamano wanisom e ite mogi kang'eni Cleophas nyalo bedo ni mule kaluwore ni odiochieng' makawuono bende dhi bedo gi jaod bura ma Kibra mano saa achiel. Jesware ng'ane mapiyo nikech aneno ka odong' mana dakika 6 mar mondo miwatek nonro mar Gaset welo sechopo. Wadonje Gaset machielo mano ma The Standard. Standard bende ochiwo thor weche mopogore mana kinyalo miya thor wach mokwongo wabiro bedo kwa mulogi bang'e to koro watiek nonro mar Gaset. Weche mathoth timore Daily Nation mane Standard ang'eni wach ni wasembule Gaset ma Daily Nation ahinya dwaro mano mar uso kembe 11 mag piny owacho mabende koro duond od bura mar ODM noseringe doho ma odinnegi. Ite mar 12 Joyce bende wang'eni nitiere obila ma pacho ka mago ma KDF mabende noore pinya mano mar DRC mar nyayo kwe. Obila makamago osechak gol e piny mar DRC. Wach makamano nitiere ite mar 12. Kopogore kod mano Sharon weche mag somo bende aneno ka omeny malo kanyo. Ok wanyal koso mokwa mulo weche mag somo ka nyaka sani koro riwruoge mag jopuonje pacho kae osebedo ka sundo duola mandiko jopuonje tich TSC mar mondo mi omed oraka mag jopuonje mag junior secondary school mano ndika e tich. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi omi jopuonje go oraka mongirore kata ndikgi e tich e yorno mongirore kata e yorno ma permanent. Ka nyaka sani bende wasebedo kwaneno ka jopuonje go mag JSS kata mag junior secondary school gisebedo ka gichwalo ywak mopogore opogore ni gin nondikgi kaka intern gidwaro mar mondo mi ondikgi e yo mongirore
mar mondo mi omed gi pesa. Moko kuom gi bende osebedo ka ywak ni gipuonjo subjects mathoth. To ang'eyo ni subjects mag CBC CBC en gino manyien ma bende obiro. Giywak ni nitiere kata subjects moko ma ok notieg gie nyaka sani koro nyaka gipuonja somo makamano. Kata kamano wajiwo migawo mar somo e pacho kae mar mondo mi ononane wach mar somo e skunde mag sekondar madundo. Ka kok kamano to ka ochopo dwe mar achiel higa manyien to ponono chenro mag somo nyalo bedo gi ng'ukni ka jopuonje koro ogomo ni wan to koro kwa bi puonjo nyaka dwachwa duto bi winji. Koro wach makama onego bed ni kawe motegno ahinya gi sani ka weche pok odhi marach. Joseph bade bambe dado no mar mondo mi otieg goden kaluwore kod romo mar lokruok mar kor lwasi ma bende dhi nyime e pinje mag Warabu. Mano romo ma bende nochakre e dwe mar 11 biro bedo karumo chieng' tarik 12 mano ma dwe mar 12. Koro kaluwore kod romo makamano thor weche mopogore opogore ujalosi. Ing'ene romo kod lokruok mar kor lwasi bende kelo midhiero nyaka ne ute mag thieth. Nitiere od thieth achiel kuom od thieth e pacho ka iwacho ni 1 in every 12 hospitals worldwide is at risk of shutdown due to extreme weather conditions. Achiel kuom osuptende makamago nitiere buora Nairobi ka mage gwenge mag Huruma. Ong'ere kaka NCCK Huruma Clinic. Ma bende wacho ni kaluwore kod lokruok mar kor lwasi bende nyalo bedo ni nyalo lore kaluwore kod midhiero ma bende nyalo kelo n'oganda. Sharon, wach mar lokruok kor lwasi en gino momako ji duto. Wang'ene piny Kenya nyaka sani osebedo ka timo weche mopogore opogore kata ka okenge mopogore opogore mar mondo mi wakeda kod lokruok mar kor lwasi. Wanyalo mana jiwo jopiny mar mondo mi wamakre lwedo waduto waked kod lokruok e chal kor lwasi. Kaluwore ni midhiero kata mar El Nino mwaneno sani, Sharon, en kaluwore kod weche mag climate change. Oro ma bende ne waneno ka koth pok nochwe en kaluwore kod weche mag climate change. Ber ka wanywako lwedo waduto waked kod lokruok e chal mar kor lwasi. Kik wawene mana ponono jotelo kende, obed jukumu mar kila ng'ato. Tano ko subtende gi ng'eny nikech kiwacho ni achiel e subtende 12 e piny mangima ka nitiere gi midhiero makamano. Nyaka sani wacho ni subtende e piny mangima madirom 16,245 nitiere kama tek miwuore. Joyce wachin mogi kwa teko. Anno ka it Gaset mar adek, mano mar Gaset ni mar The Standard bendi wacho kae ni Kenyan fated for electric vehicles use push. Mano kaluwore koda tiyo kod nyamburko matiyo kod teko sitima. Anno koket picha kanyo mar jatend piny Kenya William Ruto e kinde ma bende ne oriembo owuon gari matiyo kod teko mar sitima. Mano ma bende no wuok godo kanyo e kar jot mare mano ma State House e kinde mano dhi KICC mane kinde romo mano mar Youth Africa Climate Change Summit mano timore boma ma Nairobi. Magi achiel kuom okenge ma koro piny Kenya goyo e rakruok kod lokruok chal kor lwasi. Aparo ni poch gi pak ne piny Kenya kata mana kopogore gi nyamburko an ka wuotho buore Nairobi kata mana seneno nyamburko matingo jowuoth PSV ma bende wacho ni gin electric cars. Okwiny kata mana kumur geno mara ni jopiny biro bedo kata mana katiyo kata mana gi motorbikes wacho ni joriemb boda bende en mana ni achiedh nade osebedo kaluwore kod battery kaka chajo. Jose dwaro to kama na inya kuom bedo kod nonro mar Gaset. Nyakorom gajuang sa achiel oseromo kanyo Gaset mumori e kinde Daily Nation gi The Standard e dhi som thor weche opong' e Gaset makama. Nitiere weche motenore kod siasa, weche mag ohala, weche matimore pinje maoko kanyakla kod weche mag tuke. Ka wani yudo thuolo wani som an gi Joyce Oduor waselidhoni wasemisiso donge ber. Kokamano mabiro en twak mokwongo e chenro mar piny gi nyawadwa Cleophas Oluoch obiro bedo kong'iyo chala mano mar piny Kenya. Wende bende osechopo warad kendo sa 3 e chal mar fwambo.